Pod kotenore gi mano en ni kambi mar Kenya Railways osingo ne oganda ni gedo mar ndach reru ma SGR dhi kelo ber ne oganda ka otieke nimar odhi kelo yot e nengo wuoth kendo biro miyo jowuoth bende chopo wuodhegi mapiyo. Reruno mawuok Naivasha kadhi Kisumo dhi bedo mar kilomita 264 kod kilomita 8 ma odhi barogo e dho wath ma Kisumu. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o bende opuoyo chenro ma kamano. En yor wuoth ma osebed ka irito gaming'a gi oganda mawuok e imbo mar Kenya bang' ringo kowuok Mombasa nyaka Nairobi kendo nyaka sani Naivasha e bor ma koriw to romo kilomita 592. Gedo mar ndach reru mar SGR sani koro mako mach mawuok Naivasha kochomo Kisumu kapok ochwe nyaka Malaba. Gedono mosidhi ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto dhi chakore e Murtoto kendo ringo kuom kilomita 264 nyaka Kisumu. Kae Kisumu kanyo bende odhi baro gi e dho wath ma Kisumu Port modhi ringe kendo kuom kilomita 8.7. Ndach reruno dhi ng'ado counties ma Narok, Bomet, Nyamira, Kericho kapok ochopo Kisumu. Odhi bedo kod tesen achiel maduong' mar jowuoth motisi ni Kisumu Terminus kod tosende mamoko madito madhi bedo Narok, Mulot, Bomet, Sotik, Sondu kod Ahero. Bende odhi bedo kod tesende matindo moko 17 modhi kale kaka Murtoto, Narok West, Ololunga, Ikonge, Asao, Kapsarok, Ahero, South kod East Kolwa e kind mamoko. Odhi bedo bende gi kar loro kod kawo osike mapek e tesen mantiere Kisumu West. Tielo machielo mar gedo madhi ringo kowuok Kisumu nyaka Malaba motisi ni Phase 2C dhi bedo gi bor mar kilomita 107 koluwo counties ma Kisumu, Siaya, Vihiga, Kakamega, Bungoma kod Busia. Odhi bedo gi tesen machielo maduong' mar jowuoth kod osike e boma ma Malaba. Tesende mage madito dhi bedo Yala kod Mumias ka tesende matindo ma odhi kale gin auchiel ma gin Kisian West, Ramula, Yala, Musanda, Manyulia kod Amukura. Gavana ma Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o opuoyo gedo mar ndach reruno mar SGR kowacho ni odhi kelo ber ne oganda. Wang'eyo ni tich makelo rais kama otegno ahinya en mondo oket mzee mar gero reru miluongo ni Standard Gauge Railway mabiro wuok Narok to chopo Kisumu. To wang'eyo ni Standard Gauge Railway kendo sirikal oseloso bura mpango maber ahinya biro dhi nyaka Malaba e border gi Uganda. To wan waparo ni kadhi nyime kucha Standard Gauge Railway ni nonego ger machop Juba in Sudan mondo jowa mano e Sudan ka bende koro wabed go in contact mayot kwa idho gari to chopo mayot. Mano wawe ni kinde mabiro. Kambi reru ma pacho ka Kenya Railways onyiso oganda ni ndach reruno dhi biro gi ber mogundho koriwo jiwo uchumi e alwora mar gwenge modhi kale nimar odhi dwoko piny nengo wuoth, chwalo wuoth mar ji kod mwandu mapiyo, jiwo ohala e kind oganda kod e alwora mar Nam Lolwe. Bende inene kaka okang' madhi nyuolo tije ne oganda kendo yawo yor yuto ne jogo madhi bedo e thuolo maber matiyo kaka weg orak, jochwal mwandu, contractors e kind mamoko. Kenya Railways bende wacho ni chenrono itimo ka okalo e yo mar dewo alwora kendo odhi konyo e jiwo yore mag rito alwora.